wuok nyaka ita riembo jal cha wuok oko sani koro ng'ato pinga ni ng'at dapo leo kia ma pinga kia ngona kada kiluonga ot ok rana ot ma teri kia ngona ateri asara sani nyiri ma sani kio lege fe ni tomra mar mitoto ya kubaki na mitoto kichake yis ni mara piko kichake lengi ni matende yake saburo luongi ao samaja tumono gocho to luongi ao ni kikine jaka pesge kidonjo ni pok na chiem odi kama ne intiecha no ni chiem ya cham samo be tamu na wiye ichama mana wiye kweno to kiki de wudu we ni ngaro gwero na chips kuku na chip mano bongio ko chako lengi ni chako bara no amarula bongio kotieko niko kiki it is my first day we uru wonderu umaga choma raj to shame on you my first day mane kiae so mane chamo kukumoni na kapesdo kiae it is your first day modo wenego buru tugi juga manyiri kana sale kiluonga abiru piro ke fecha to kasa biro ke fecha kata doki biro heyo babiro ke gari unexpensive yoro gari transportation lakini chemo kukunywaji nyiri basani beduga kiki mar power ne power no ken papa shame on you